political party kata od bura mar siasa eni mondo yud loch. Governor wacho ni UDA norumo kaluo. Okawacho no to. Norumo. Rumo mare en ni samane pod broad-based onge. UDA mane chalo opposition kaluo. Emomiyo ni neno ka kuonde ma jo UDA otegno negi keto serikande mag governor counties ma UDA tesre. To nikech koro ji nodonje broad-based to gikoni oyo watiuru kanyakla monda ng'owa mwanda mimanyone. Wanywakne to kwago e piny to wadiero bam. To bam ne mwating'o ng'o wadogo dala. So 2027 nikech mane yiero mwabro neno. Kech madundo manyotimore Kasipul to nyotimore Ugunja to ne nitie winjruok ni jo UDA ne support ang'owa jo ODM nikech mane kaka gidwa wuotho. To bende gisebedo ka giwacho ni gibro winjore ni kuma ng'ato tegne onge ng'ama timo ang'owa gidiero ng'ato to gikoni ka kar VOJ weuru VOJ moketi. Emomiyo deber ka jo UDA dwani gi bende gi UDA lemo e Nyanza ka to giteg chama gi Nyanza mondo giwachi ni oyo Kisumu Central ka wabende wan mana ji ko team survey ma duond buche siasa gitimo gage tiyudo ka jo UDA bende ni ang'owa ni gidwol tiko ne gidi kara watimuru joint nomination mondo wayud ng'ata achiel mondo represent girwa mwaloso ni obed broad based coalition of broad based